weche makamago matino twak ne wach politi mana kuomi nikech saa do mi mana seconds matin kende go wiye Victor penjruok mapenjora ka winjo ka Joho loso kama to apenjora ni mae achiel kuom experts manyocha ne achiel kuom jomariek manyocha ne ODM omiyo sirkand William Ruto kama e achiel kuom jomariek tapenjora ni kare jomodong chalo nade ka ene mana en top mar jomariek konyalo loso kako loso ni mana wegi kan we paro matut abiro kech ngene ne giwacho ni gichiwo 4 experts koro ma achiel kuom top cream mar jomariek koro jomodong titie kende mar ariyo abire wach Junet ni gima Junet no wacho no en gima is very unfortunate mana wamanyo to chal ka gima podo obado pod manya kama injire en kama nicho wuoyo gi galamoro cha yes ema wadwaro en gima is unfortunate kendo en wich kuot ni jatelo moyier go mbulu moa Kaluo nyalo wuok madhi los kaka Junet ne loso ni Victor nekech kae bende mwanyalo wacho ne gima miyo wacho kama en ang'o chike mag mesa Victor chike mag mesa tingeni Junet gi jok mamoko gi gidhi kawanya to gine magigerie molo kata nyithindo madalano gine makoro gidhi wanyo to ewi mesa ni gine magiger kendo giwuoyie marach moloyo kata weg chiemo Victor nekech sa ingeni Junet Joho gi Azimio ang'wen miluongo ni jo experts gi te gine kombe gi kaluore gi wach mar freedom of expression manyocha jo Gen Z owuok godo oko ka gine kombe gi kaluore gi remb Gen Zs mamano nyaka wach gin beneficiaries yes uprising gin Joho nie komno nikech nyithindo manyocha nonegi e dho parliament ka manyocha nochwero remo wandai gi jogo tema nyocha no yes gimbadi nyaka Junet obede komni nekech wandai no wene kanyo Gen Z we wuok oko manyocha ne githo e streets ka mamano no kel gi gimiluongo ni freedom of expression both online to gi offline manyocha nyithindo gi no wuok godo koro ok inyal bedo ni kai sedonjo to koro kendi wacho ni jok manyocha ne oketo ngimagi e andaki mondo inwang' komni ni koro richo mano nyisi ni to kare dine sirkand ni mar Azimio dino obedo machalo nade ka koro mae to mar Asuma ni ema Junet golie koke machalo kama mowacho ni koro President William Ruto nyalo suspend constitution nekech en bora nang'o gigi beyo nete moyudo ni emo chamo aparo ni en wich kuot kabisa kendo jo Suna East watimo mos to aparo ni wang'ni ka Nyasaye ogwedhou to unyalo tieko gi wiu